Riwruok mochung' ne winjruok mag chenro mag arita e kind piny Kenya gi pinje maoko Multinational Security Support okwedo weche maliekore ni obila ma Kenya manodhi konyo kelo kwe e piny Haiti dwaro gwe tao kaluwore ni pok ochulgi osara kod omenda mambalang'. E ote ne ute mag fwambo, MSS wacho ni apisa duto mantiere Haiti osechulo omenda gi duto kendo onge ng'ato ang'ata kuomgi moseoro oboke madwaro weyo tich. MSS okwayo jokanyo duto kod ute mag fwambo mondo non weche matut kapok gilando, komedo ni piny Kenya pod biro medo dhi nyime gi siro chenro mar arita e piny Haiti.